church. Hallelujah. Enu ni ching maber mumi wakijaji ki Jehova. Omi ukwade ketho kinde. Enu ni ching maber madwa ni waom wer pio pio. Mondo wakasre gigini. Hallelujah. Kapaki duong ma Jehova. Amina. Okwade ketho sa. Nikech enu ni ching maber musa loswa gi Jehova. Omi wadhi omwer. Wada kuchalo ga Ayubu mana lebe paruora. Ayubu le modala dongo dala mara. Ya wada kuchalo ga Ayubu mana lebe paruora. Ayubu le modala dongo dala mara. Ya wani fi Ayubu rumote. Ayubu le modala dongo dala mara. Ya wani fi Ayubu torumo. Ayubu le modala dongo dala mara. Ya wani doga Ayubu torumo. Ayubu le modala dongo dala mara. Uwerango. Ule dona wadwa mano to na yu. Ha? Bungana yu no wadwa. Gige yu to. Iwacho na gige yu olalu duto morumo koto. Ha? Ninyi tirere to rumo, nyithi ayu bo to rumo. O wadwa maduong gige no to rumo. Mango, manyinga. Madong woda yu bilu woni Samuel. Tewa nyithi ayu no to rumo. Ile dona koru ule dona to wadwa dongo. Kata sana la kumna doge Ayubu toke kaje. Tawinyo kuweru weru. Ayubu ndeke mo. Ondeke mo mwana. Na wachoko mari mchaji kabisa. Ha? Ondeke mo mwana. Unona Ayubu ledo na donge. Ajatel ina no jaduo. Ajatel aja dunkuri ati. Ana Ayubu ndeke. Itara. Ni mondike mo. Mo mama na mondike gin. Uledo na ni wadu wanoto. Niyo kari dongo. Mule mnyake gonda mu weru wende maricho. Nganteri atemo. Ome nyingi nga Samuel Ayubu. Nuonege Samuel Ayubu. Samuel nga Ayubu. Ayubu ni winyo kwa watu soko watu. Wacho ni. Tuwe ni Ayubu ni nato. Ayubu na ka. Sorieka. Watu nama nama. Wajoko mari ledo ni jimokalo. Odwa ledo na korpap ka pele Jumapili ka Jumapili. Osieko ka. Ni Ayubu noto. None na Ayubu kato. O wadu mdu none no kato. Ni gige Ayubu rumo. Uyu monade. To santa kwa yodo. Nyatia Ayubu ni ko ka. Isi. Ah. Dola dage kabisa.